Ringre mag ji maromo ang'wen okuny oko e liete moyudi e bungu ma Kwa-Binzaro e kaunti ma Kilifi machiegni kod bungu ma Shakahola mayande oyudie ringre mathoth mag ji ma achich ni ne odonje iye mar din magalagala. Chenro mar dhi nyime mar kunyo lietego maromo 27 e bunguno kanyaka sani fuoni mag ringre dhano maromo 18 oseyudi e thuolo mar juma achiel. Okwach kicho yango ni nonro makende mar DNA ochan tim mar fwenyo ringre ma fuonigo owuokie to kod kwan ringrego. Kolose bunguno, komishona mar obila manam chumbi Roda Onyancha wacho ni gisemako Miyo ma en achich maduong' kod achije moko ma itudo gi tayo alam mag din makoch e alworano. Obila kwayo anyuond ji ma oresi e dinno mondo omi oyienegi dok pacho kendo rwakgi ma onge akweda. Organizations to reach out to the family members of the first Shakahola victims that had been released to their families, so that we can actually confirm that these people are actually with their families, because as we've seen with the case of the victims that had been found here, the ones that have been operating this cult, is that they are among the victims that had been released to their family members in the first Shakahola. We've arrested the main culprit, the lady who was operating here, and also for 10 other suspects. So we have a total of 11 people who are with us. Investigations are going on, and also we really want to investigate and establish who sold this land to her, because this is Jakama Ranch.